Kumjutenda Azimio la Umoja Kenya Alliance maya imbo mar piny Kenya odhi mbele gi seyo paro mar chik mar omenda mar higa 2024 ka giwacho ni moko kuom chike manie paro no dhi medo hinyo oganda e kinde ma oganda ywago pek mar ngima. Giwacho ni omenda maromo shillings bilion 1 ma oket tenge e budget ma higa ni ma igeto dusgo apis jalup jatend piny mar weche ma josiasa ma ka wacho mag ting'o malo oganda ma yuto gi ne piny. Ne giwuoyo e nyasi mar iko kaunti ma Vihiga wale wanakaa National Assembly muhakikishe kwamba hiyo mswada isipite vile iko, ianguke, kwa sababu hata kiongozi wetu Raila Amolo Odinga jana aliongea akasema hiyo mswada ni mbaya, itafinya wananchi. Na sisi tunasema ushuru, kutoa ushuru si kitu mbaya, lakini hiyo ushuru itumike kusaidia wananchi.